Kaluwore koda nyiso timbe maricho man mabende osebedo ka ketho godo pinje mago mag Amerka. Pinje mopogore opogore en mani pacho ka to koro gin jo Kenya 15, 12 kuomgi noyud ka ketho chike. Acha ne gin te nikech adek bende wacho na onge koda oboke mopuodhi mar bedo e piny mano mar Amerka. To bende kwaloso kotende kod tudruok mar piny Amerka gi piny Kenya, wanyalo loso nyaka machatonga. Mana jumani ema paro ni bende jatend piny Amerka Donald Trump nopuoyo piny Kenya ni tudruok mar osebedo maber koda gi e kinde ma bende koro na gichuo kok gi ogir miti koda jatend piny Kenya e weche mopogore opogore ahinya weche mano mar thieth. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya nolosa ng'eni ne nitiere koda romo mano kelo kanyakla governors 47 romo mar 12 mana gitimo e kar jot mano mar State House. Lakini Rachel Dimedi ahinya nyako tende kod data mano mar thieth e pacho kama bende jatend piny Kenya choni kik bed gi kihondko. Piny America won't take advantage mano mar piny Kenya. Mano kaluwore koda ogir miti ma Kenya nyochuoyo gi piny mano mar Amerika. Rito samoro mnyalo medo kapok wadhi e sigana machielo. Erokamano ahinya Sharon. Kaka owadwa Juma Noso wacho. Owacho kanyo ni iyudo ka samano jatend piny Kenya sign gini, iyudo ka jo Kenya mang'eny nokong'eyo wachni. Na ok notim public participation, onge kama jo piny noyiere ni mondo tim kamano. To ningech koro nosotimore, nosomiyo wa surety ni onge data wa mabro bedo shared oko. To mane gima lich ne japiny, to mane gima lich ne ja Kenya e kinda kod in bende. Mane gima lit no ni samoro data wa ma jo Amerika dwaro gi, samoro ginyalo share gi. Ginyalo tiyo kod gima rach kata ginyalo tiyo kod gima ber. To jatend piny Kenya nomiyo wa surety ni data gi gibro bedo safe kendo gibro bedo protected. An gima pod anyalo kwayo jatend piny mar Kenya ni kaka no gisamiyo jo Kenya surety. Ana anyalo mana gombo ni jo Kenya manosomiya surety gi make sure ni giketo rules and regulations ne jo Amerika ka mondo data wa kik bed ni iketo gi oko ayanga kata kik bed ni itiyo kod gi marach. Ningech mane gombo wa to onge ngata ni gimor ka gire oritne maber. Koro wan be wagomba ni kaka no osebedo signed. Ing'eni gima no osebedo signed koro mondo chak gole bro bedo matek. Ta surety mano somi jo Kenya cha mano be gima ombo wagombo ni at least gige wagi kik bed exposed kata kik ti kod gi marach. To kotimore kamano to wan be mwabet gi teko kaka jo Kenya.